Jowagunda European Union ogolo omenda maromo euro milion 430 mabiro siro chenro mag somo e mbui e sikunde mag primar ma pachoka. Mano yangi gi commissioner ma tudruok mar EU e nyasi mar chako yanga chenro no mano bagi skund primar ma Kilimani County ma Nairobi. Chenro magete kelo yote yore somo ne jopuonjre ma pachoka. Lidio Keyo nigi mathoth. Ne nyasi mano bagi skund primar ma Kilimani e county ma Nairobi. Nyasi no notele gi jagoro mungirore migao mar somo Dr. Belio Kipsang. Riwruok mar pinje jowagunda European Union ochiwo omenda maromo euros milion 430 mabiro neno ni jopuonjre mohewo 300,000 koyudo somo makare ka gitiyo gi tudruok manyasani mar mbui. We are investing over 430 million euros in digital connectivity as well as skills and governance in Kenya. Jopuonjre ma Kilimani primar no pong' gi mor bang' yudo thuolo mar lidho tiyo gi tudruok mar mbui no makoro biro neno ni gibedo kod yote yore mag somo. Chenro mar digital network en chenro maber nikech sani piny olony to CBC kako biro en gima dwaro gima nyathi timo gima neno. Dr. Kipsang opuo chenro no kosingo ni piny owacho biro timo duto manyalo mar neno ni chenro no chwale counties duto mathurka. The government has initiated a number of programs and interventions, among them development of ICT policies in education and training, digital literacy program, we mentioned the education cloud, digitization of curriculum, and also ensuring that the content that we have is interactive enough. Kata kamano, moko kuom jopuonj oseo migao mar somo kuom rem chiwo negi tiegruok mowinjore mabiro konyo gi e tawo chenro mag somo e yore mbui. Kuom adier okawlerie sana, lakini kako sekel gigo kar kae abro puonjra kendo abro ng'eyo. Onego bed nitie kaka timoni induction tipuonji kaka timo nitie gik moko mok nyal ng'eyo kech yudo kata kaka nwadonjo kata wan be yudo ka nitie kuonde moko ma nyithindo nyalo ng'eyo gigo kata motimre nadi moingi nikech gisebet ka gitiyogo. Odiochieng' ni ma piny ngima dhialo jopuonj en mor kod iro ne jopuonj e pachoka ka chenro ni koro igeno ni biro chwale gwenge duto ma pachoka. Lydia Okay, Ramogi TV, Kilimani Primary School, Nairobi. Erokamano Lidio Keyo kuom